wantiere kama wawuoke sani nikech koro higa biro biro ka rumo. Willis, ing'e ni nitiere gik moko adek kende ma chakre ji oyud independence ni iwuoye. Fighting poverty, poverty ma en chan, disease ma en tuo, ignorance ma en fuwo kata nyayo somo. Gik moko adek gi king'iyo kaka jatend piny Kenya William Ruto osetiyo. Osetiyo nang'o e higani? King'iyo wach mar chan, wach mar uchumi, wach mar tuo, wach mar thieth, wach mar somo. Ing'eni Trevor kirango mit mar kuon en sama ichame. Jo Kenya ema chamo uchumi ni. Ging'eyo kendo giwinjo gin giwegi kata sani mawuoyo ni nitie joma dhi nindo kech kawuono gotieno kata mana ei Kaluo. E wach mar somo nitie nyithindo mang'eny mok odhi e sikul nikech gionge pesa. Nitie nyithindo mang'eny man e mbalariany ma ok yud pesa madwarore. Nitie nyithindo mang'eny, skunde mang'eny ma capitation ok chopi. Koro nitie ji mang'eny ma kata tuo, tuo bende chandogi. Thieth en shida. Nyocha an dala e gweng'. Tinyisa ni SHIF SHA jo private rural iluongo ni private rural clinics practitioners odagi accept SHA. To e gwengewa kata ma kaluo kata e Kenya mang'eny iyudo ka clinics moko mathindo thindo mane e chiro gi ema ji kuongo buore kapok ochopo kata e county. Gidagi kawo SHA. Giwacho ni SHA ok ti. Koro ji mang'eny tho gi tuoche minyalo thiedhi. Koro an awacho ni e weche mag adekgi, Ruto ok otiyo ne ji maber. To kaduoko osiepna Nyamori, owacho maber ni baba nodhi buoro ka Ruto. Baba ne jabuoroga. Kata ka Moi nobuore, ka Kibaki nobuore, ka Kenyatta nobuore. To baba osegadonjo e sirikande mang'eny to wega. Koro gima onego bed ni wapenjo ni owegiga nang'o? Kofwenyo ni sirikal mobuore ni ok ti ne jopiny, nowega. Nikech oneno ka koro jopiny hinyre, en gima nochung'ne ne en kedo ne ratiro gi ber mar japiny. Koro kata mano obuore ni, tho ema nong'ade. Kata ka ning'iyo body language mare kaka nowuoyo, nosechako wacho gigi. Ni ng'ama nonyisi ni wadhi support Ruto 2027. Ng'ama nonyisi. Mano gima owacho publicly, ok onyisa privately. Ok abi wacho monyisa privately. To nitie joma ng'eny bende onyiso nyaka privately kuma ne pache nitie. To an gima duong' mawacho en niya, kik wabed ni koro oketwa ni wawacho ni koro wadhi wadhi wata ataya ka Ruto ka. Gima nakwayo osiepna gi lang'gi, nyisuru Ruto ni e weche adekgi, tuo, sikul gi dhier, en policies mage minya biro godo mar konyo ber mar oganda. Mondo obed ni gima wa support en gima konyo ber mar oganda. Sani mawuoyo kodi ni, nitie kuonde moko, gwenge moko Ugunja maonge stima. Itimo load shedding Western Kenya. Nairobi ka ok tim load shedding. To ng'ato nyisi ni stima nindo Siaya. Load shedding titimo sani mawuoyo kodi. Sama wuoyo ni joma ok nenwa ei Siaya County. Madahi go simo gibo nyisi ni kuonde mo stima osim sani ok nen. Nikech itimo load shedding. Nairobi ka ok time, Mombasa ok tim load shedding, Central piny okuche ok tim load shedding. Koro nyaka ipenjri ni to koro sama in koro ikero ni ng'ado stima, timo load shedding ma affect mana Western Kenya ni. Kade bed ni ng'ato nigi paro mar kelo industry moro, kambi moro manyalo dwaro mondo oti kata gotieno, ang' oti nade? Load shedding onge. Koro emomiyo an awacho, joma ne sirikal go obed abeda, ok adagi. To giwe wacho ni wa support Ruto to utamo. Giwach niya, wa support uru wach mar uchumi. Kaka inyalo tiegi mondo obed maber. Wa support uru weche mag thieth. One ni japiny nyalo yudo thieth e yo makare. To wa support uru weche mag somo. Gigi korang maber, to Nyamori ok bi kata biro e TV ka wacho ni wa support Ruto. Nyamori biro romo mana gi jopinye mopong'o TV ka kawacho ni wan sirikandni tiyonwa, wadhi gone kura. Koro e gima wan wacho kaka jo Safina. Bok anyis ji ni ati biuru gone Safina kura. Sama anyiso ng'ato ni mondo ibi e Safina koda, nyaka ipenja ni to en ang'o michung'ne e Safindini? Koro akoni ni wan gima wachung'ne mokwongo, wan gope ma bandia ok wabi chulo. Gope mokaw gi nying jo Kenya, to pesa nok obiro Kenya ka, ok wachulgi. To pesa ma saving mwaketogo, wakete ang'o? Wakete somo, ji osom nono. Waket pesa no odhi e thieth, ji oyud thieth manono. Waduok pesa mar VAT wagol oko 16%, oduog malo mana obed mana 5% sales tax. Manyiso ni bech gik moko duto ogore piny gi atamalo 11. Koro mondo japiny oyud nafuu. Koro gin bende gibi gi policies maggi. Ginyis japiny ni maendi e gima wadwa timoni mondo kila ng'ato kuma obet e ode oneni ni oyudo ber. To gi sani ka Nyamori yudo ber, Dende ni maber. To dayo moro nindo kech. Sindo. Sama uwuoyo ni nitie jomoko machoko kata ne WhatsApp group ka joyoma moko choko nyamiyo moro nohinyore idwa tere e osiptal owach nyaka gichul 100,000. Konye gang'o ka en e sirikal to ng'acha to hinyre. Walosuru gima loso ber mar oganda duto. Okay. Mano e ber mwanyalo betgo. Nyamuri ber